jaduong' ojadoho kata ok ojadoho. Ikuong ileronwa ma jadoho. Otho, iike nade? Jaduong' ma jadoho ka en e dala wuon mare kata en e dalane, iike malo ma tok ot mama maduong', malo e lwedo koka dichuo ma korachwich kirango rangach. Mano ka en e dalane? Ka en e dalane. To ka en e dala wuon to otho, tiike kuma wuon mare noikie cha. Matiende ni koro otho kapok ogolo dalane. Iduoke e tok od min gi? Tok od min gi malo kuma ne oikie wuon mare, e bat kuma wuon mare noikie cha. Ema be iike. Idhi thene gi wuon, nikech en goro oko e dalane. Pok odhi mobedo gi dalane. Koro iduoke malo e tok od, but od kuma noikie wuon mare. To man gi dalane tiwacho ni iiko? Iiko, man gi dalane tiike tok od dhako maduong' mok ike tok od dhako matindo. Ike tok od Mikayi. Komodok koka dichuo. Lwedo kumodok koka dichuo en lwedo ma koracham? Lwedo ma kidonjo e dala to en lwedo koracham. Kiwuok oko, kiwuok e rangach to en lwedo korachwich.